machiegni. Kawachako ni jatend migao mar riwruoge Saga Simon Chelugui oyawo chenro mag penjo odiochieng' mar ariyo e gwenge ma Kapsoya County ma Uasin Gishu. Chelugui otiyo kod kindeni mar chiwo siem mager ne ji machano dhi ataro kod chike penj kendo riwore e kuo mar penja. Okoni piny owacho oikore mar chiwo kum ne ji ma ibiro maki katimo kue mar penja. Jagoro maongirore e migao mar somo Belio Kipsang mane ochope kaunti ma Nairobi tokoni nyaka sani gisemako mohewo ji 10 ma itudo gi chwalo otese magimakore godo ni gin mag penjo. Wawinjane. Ni vizuri sana tuanze kulea watoto wetu na tuwafunze tabia nzuri kwamba mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii huyo ndio atatunukiwa, atapata riziki yake kupitia jasho, kupitia kufanya kazi kwa haki. Hiyo ndio maana sisi zote tumeamka leo asubuhi, kwa sababu tunataka kuwaeleza watoto wetu kwamba you cannot succeed if you go through shortcuts and also cheating and stealing. That culture must be discouraged right from our examination centers. The Ministry of Education, working together with Interior, are pursuing an ICT, are pursuing those who might have, unfortunately, come across examination material, distributing them through various hubs. And I want to assure you that as a government, we are committed to ensure we deliver credible results. Familia maokalo